Kawadhi Commissioner machielo eni Justice Nyang'aya koro oyango ni ne nitiere jal moro ma ok japiny Kenya mane odonjo e kuku mar duoko mar ombulu ka ok omiye thuolo. E neno mare Nyang'aya olero ni jal miluongo ni Gudino Amor bende ne nyalo rucho kata loko duoko mar yiero kaluwore kod lony mare. Chris Owino miyowa ler ewi ne Nyang'aya ma bende medo nyuolo penjo mathoth ewi arita mar duoko mag ombulu. E neno manyalo mieno gi chilo duoko mag yiero ma tarik 9 dwe mar 8, Commissioner Justice Nyang'aya oyango nitiere jal moro ma ok japiny Kenya mane odonje kuku maduong' mar kano ombulu mar IEBC e yor aling'ling'. Nyang'aya ma en achiel kuom commissioners 4 mag IEBC mane othir kod duoko mane oland kod jakom IEBC Wafula Chebukati owacho ni jalno ma ong'ere kaka Gudino Amor ne odonje kuku maduong' mar kano ombulu kendo ne en gi nyalo mar rucho kata loko duoko mar ombulu mar tend piny motelo ne ketogi e mbui mar IEBC. Neno mar Nyang'aya dipo ka omiyo mijing'o ng'ur mar Azimio kod jakedo ne ratiro mag oganda John Githongo mane onyiso doho e neno margi ni duoko mar tend piny ne olok kod jalno manen kod lony manyasani e weche mag tudruok mag mbui mowuok e pacho kae kod pinje ma oko. Nyang'aya odhi nyime kod lero ni Gudino Amor ne oyudo thuolo mar donje kuku maduong' mar kano ombulu mar IEBC kochakore tarik 1 dwe mar 6 higani, kata odoko ni IEBC ne ok omiye thuolo ma kamano. Neno mar Nyang'aya bende oketo jakom IEBC e mbero maliet ewi ji maromo 377 ma wachore ne odonje kuku maduong' mar kano ombulu e odiechieng' yiero. Joyal buche 7 e doho mamalo mogik bende nyalo bedo gi wich bar e lero ne oganda jo Kenya ka bende jakom IEBC Wafula Chebukati ne onego winj pach commissioners mage motelo ne lando duoko mogik ewi kom tend piny. Nyang'aya ogoyo iye piny ni tich mar riwo, kolo kod yango jaloch mar tend piny en ting' mar commissioners duto mag IEBC. Neno mar Nyang'aya bende osiro lwedo ng'ur mar Azimio la Umoja mane owacho ni onge jalar tend piny moro amora mane oyudo atamalo 50 kod ombulu achiel motelo ne yango jaloch kaluwore gi chochni e kwan mag ombulu. Ne otielo ni commissioners 7 mag IEBC kende ok nyal riwo kendo nono e yo malong'o duoko mag ombulu e form 34A kod 34B kuom thuolo machuok. Jalup jakom IEBC Juliana Cherera, commissioners mamoko ka Justice Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit ne othegore gi duoko mag kom tend piny kendo seyo Chebukati kuom keto gi tenge e tielo mogik mar riwo kod kolo duoko mag ombulu mag tend piny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.